Mheshimiwa Nyikal, ponono in bende ikale achiedh nade machalo kama, tere kaka inyalo tieke nikech ywak ma kamagi to pod bo nitiere pesa ok rom kata e udi ok rom ma nyaka idwa emomiyo nakoni kaka jogo nyithindo manie secondary wang'iyo moko mikoni ma wachulo ne duto nyathini riek okadho jonyuolne onge go kitere ni idwa miye kata siling 4,000 kata 5 mwamiyo jomoko gi ok obi dhi so gin iyiero madong' inyal to a imiyogi jo university an mara giyudo kind 10,000 gi 20,000 to anyalo neno gimomiyo nitie pogruok nikech constituents gi gipogore population opogore pesa wayudo maro marom kiweyo chik manyo waloso mapok odonjoni miyo en gima duong' ma koro itimo en ni jogi jo komiti nyaka yier ji maber mondo jok monego medi inyalo inyalo nwang'o ni isemiyo nyathi kata siling 4,000 ka en e secondary to kendo kiny ineno ka gichako giduogo kinono ni be nyocha iyudo tinwang'o ni jo komiti nomiye onge samoro biro iri kendo pod odwaro arambe arambe no be pod idhi timo ang'o? Itimo atima nikech pesa ok oromo miyo gima nyocha wan go manyocha wang'iye like manifesto mar Azimio ni be wanyalo loso mondo somo odhi obed nono ma capitation michiwo e secondary ni kinyal mede malo kwanyalo timo mano ae koro pesa modong' ni wanyalo medo mondo pesa obed mang'eny to en ywak manitiere nyaka ing'e kaka itiyo kode. En achiel kuom gigo duto ma jopiny pod nitiere kacha ka medo penjo to pod nitiere kar ka to kapok apenjo gigi duto.